wach. Nyakon mga juang e kinde machon kane miyo ng'ato helb ning'iyo samoro nitiere forms ma bende ni fill kanyo. To sani ng'eni koro olokore iting'iye tin nyadidek. Ing'iyo ni ng'ani nigi chan marom nade. Nitiere chan levels adek. Ema bende ododa bende natemo lero kanyo. Cynthia, ang'ini sani ne hiki mar adek koso ni siteko? Nitiere hiki mar ang'wen. Manyiso ni kata mana kiyudo helb MTI keni bitiyo godo sani samoro nyalo mana lero ne oganda nikech samoro jomoko neno ni joma donjo mbalariany sani ema nitiere gi achiedh nade. To mantiere mbalariany madhi nyime gi sombage chal nade. Aparo ni kuom wan joma notelo bet wadwa wawinje mopogre matin nikech wach MTI ni ochako tiyo gi joma notimo penj higa mar 2022. Ting'eni wach MTI ni aparo ni seche moko sirikal ok ng'iwa malong'o ahinya. Ing'eni Sharon kapo ni dwa ng'iyo na dhier marom nade tikona ni achiel kuom yore mar ng'iyo na dhier marom nade en ng'iyo kapo ni mama wanigi NHIF. Samoro mamwa ongego. Mamwa kapo ni chulo osuru. Samoro ok ochulga ama ochulo ga nil file ga nil returns. Ama school mana some. Samoro na soma school mar private lakini janyuol na tok ne nyal chulo. Ineno. Tiwacho ni kapo ni janyuol na ok file returns ama onge pesa ama ing'iyo kako file ga no file pesa di. Janyuol na onge NHIF to nasomo kata school moro mar gweng' matin makor ka chakre mano nyiso na dhier. Samoro gigo te timre to ka dhier. Samoro janyuol na en ng'at moro mong'eni sani to uchumi tek usuru ni to kadhi chulo. Mondo mkik sirikal ng'ena yudo pesa marom nade. Lakini kum jogo madonji school sani otek Sharon. In samoro file adiri wacha dira makor ka kor wacho ni to janyuol na wan kata mana NHIF no wan waonge godwa. An kaka nasomo dala nasomo mana ka jine choko na mana pesa matin tin ema no chulna. Wan osuru ok wanya chulo dwan kech kata mana gimore mo waonge go. Ya apply wacho ber ni ato madira makor ka kora sirikal mondo ne kaka dhi miya pesa. There's a probability ni ma dhi nyiso sirikal ni in ng'amo dhir madwaro kony mang'eny ahinya. Kidhi ng'iyo portal kosebedo approved iwacho ni idwaro mana kony matin kende. Yoro appeal ni gima na chiwo cha e adira mara un wacho no ken adira mondo mi appeal ni dhi ng'i magik mani chiwo ka duog ng'i malong'o maketi kama onego bedie iyudo ka pogruok kendo koro nitie ok dhi mi pesa midwaro. Koro aparo ni kuom jogo madonjo school especially chakre 2022 udhi bet matek ahinya. Nyalo bedo matek ahinya. In MKU